substantive boundary delimitation will be undertaken after the general election using the legally and nationally applicable population census. IEBC koro wacho ni ok gibi nyalo timo chenro mar goro kiewo mag gwenge motelo ne yiero maduong' mar higa 2027. Jopuonj ang'wen mag skund sekondar ma Matungulu omaki kotenore kod mach manowang'o kuonde nindo 3 e skundno. Migawo mar somo biro yango chal mar skunde senior ma ok oyudo jopuonjre moromo modonjo grade mar 10. Machiegni weche manyien mag kagi kacha, nyinga Simfros Okinda. Kawachako ni jakom mar duol mochung'ne yiero e pacho ka mano Erastus Ethekon oyango ni chenro mar goro kiewo mag gwenge ibiro tim tok yiero maduong' mar higa 2027 kaluwore gi thuolo matin modong' motelo ne yiero mar higa manyien kaachiel gi bura mapod nie doho e wi adiera mar kwan mag oganda jo Kenya manotim e higa mar 2019. Ethekon wacho ni gibiro mana tayo chenro mohiu motenore gi goro kiewo mag gwenge kaka miyo jopiny puonj e wi chenro mar goro kiewo kaachiel gi kawo pach jopiny e wi chenrono. Ma biro kata doko ni chenrono oseleo mokalo thuolo mar higni 12 machiko yango. Ensure that we undertake these activities for this second review of the boundaries while also monitoring our levels of preparedness for the 2027 general election. And when the time comes, the Commission will again look at where we are and make a determination and a decision whether to scale down those activities on boundary review to allow the Commission to fully focus and concentrate on delivering a credible, free, and fair general elections 2027. And of course, after the elections, the Commission will again take a decision on when to resume those activities around boundary delimitation to ensure that those activities are commenced forthwith to ensure that we conclude that process after the 2027 general election. So we are therefore telling Kenyans that substantive boundary delimitation will be undertaken after the general election using the legally and nationally applicable population census. Bura wikambi machiwo kuma mar nyambulko mano Direct Line Assurance Company Limited owinj kawuono e doma Milimani Nairobi. Ywaruok e wikambi no ne omuoch dwe mar 9 higa mokalo bang' apisa moro mar Direct Line donjo ka odwani jakom mar All Media Services Laktar SK Macharia makne bura gi seyo mar wuoyo oko board mar Direct Line ataro mar chikno. Doho ne ogolo chik ne All Media mondo kik kete yamo lendo mag Direct Line kaluwore ni lendo makamano ne nyalo rocho weche omenda ne kambino. But as I always say about this case, because I'm aware of what is happening behind this case, there are those primary issues which have to be disabled. And then above all these other issues, that's the shareholding and execution. These are the two major issues, both foundation and also operation, in terms of how it is formed. So, I do not understand why you are not pursuing the solution of this case. Jatend migawo mar somo Julius Ogambo yango ni migawo mare osechako timo lalruok mabiro yango chal skunde mag senior ma jopuonjre pok odonje kod mago morwako kwan mapiny ahinya mar jopuonjre. Kaluwore gi Ogamba, migawo mar somo nyaka kuong tim nonro margi eka giyud kwan makare mar kaka jopuonjre norwako e skunde. Chenro ma gibiro timo kanyachiel gi duol mochung'ne ndiko jopuonje pacho ka Teacher Service Commission. C4 schools or any other school where students have not selected with those few numbers, once we have the data, we would be able now to make a decision where to move those students to and then deal with those schools that have no learners. Obviously, it means that a school that does not have grade 10 also does not have Form 2. Because this year, remember, we don't have Form 2. That means they only have Form 3 and Form 4. So we'll work together with TSC to rationalize that space, and we are doing the analysis. We've extended
the final week for enrollment is this week. Once we have the final data, we'll sit down as a ministry, as a government, make a decision about those schools. But you can well see what will happen to those schools. Jotelo mopogore duond bura mar ODM medo mana kwayo kwe kod riwruok e seche matungni pod dhi nyime e duond bura no masani chalo ka gima ni kod kweth ariyo ma opogore. Jalup gavana ma Kisumu Laktar Matthews Owili wacho ni kanyakla achiel mar duond bura no ema biro nyuolo olemo. Omedo ni oganda luo kendo jokanyo mag ODM nyaka riwre tok ogaye mar ODM Laktar Oburu Oginga mane oseyier ma opuodhi kendo onego miye sera. Owili mane lose boma ma Kisumu wacho ni onge mar riwruok biro lalo oganda luo anyato sani ma moluor Raila Odinga onge. Ng'ama chal gi baba Raila Amolo Odinga konindo to gik makoro timore sani gi gin gik manyaka ne timre nikech ing'eyo ni yien maduong' kogore piny to kata winy maande ni ewi yien no dhi winjo matek kata mana lee moro amora kata joma ne bedo e tie yien kanyo ka bedo e tipo. Omiyo gima timore anyalo wacho ni en gima ne wanyalo wacho nyaka ne timre kaponi gima kamano nosetimore. Kwayo mara maduong' ahinya en ni wan joka ng'ata diwa wan joka ng'ata achiel. Jo mosewuok koni gi koni waduoguru kanyakla nyo waseyiero jatelo, okay? Miluongo ni Dr. Oburu Oginga Odinga kaka jatelo mar ang'owa mar chamano gi sani kendo ne osepuodhe gi Central Committee to kod Governing Council. Nyo wasebedo piny kaka oganda Siala Resort kacha manyo wasego mbaka manyo wasemiye thuolo mondo mi odhi owuo gi wuon piny waneni wadhi e piny wacho mamalo cha machalo nade. Jodak ma Komenya e sub county ma Uriri ywak ni pod gintiere mudho ka giwacho ni pok ne otudgi kod stima nyaka ne piny chakre. Jodago kautenegi kod Edward Ojwang wacho ni e higa mar 2024 ne weche mag stima otudi kendo oket transformer mar stima kata kamano nyaka ne ma e tim stima pok oliel. Giywak ni Ojwangi gin bende gichulo osuru mana ka Jo-Kenya mamoko ka gimedo ni onge mar stima e gwengego osethiro chenrogi mag dongruok ahinya mag nweng'o e yore ohala. Kano ket stima noketi, stima nokoliel, stima waonge gi stima, transformer bende ok ti. Ka watemo manyo joma nyalo konyowa ginyisowa ni transformer ok ti. Wakwa mheshimiwa ma en mar Mak Nyamita ni ne kaka stima nyalo tiyo. Kidhi Ongito kacha, Ongito en center maduong' ma kendo incho sakawe kata gi county kaka chiro to ok ginyal bedo gi kwe ke security we have insecurity. Wayudo wich kuot saidi kendo wan gi sandruok. Koro okwayo wandai bochung' weche mag sitima. Sitima kaka nokel mwalo ka sitima ok ti, sitima olal kata nyithinde somo masani nyithindo ok som nikech nitie mashinde machalo computers monego bed ni tiyo gi sitima. Ne injinia Makogola Nyamita kano biro kanyodera no singonwa ni Komenya sub location biro yudo sitima miere 1,000. Mano na bedo mamor kabisa ni miere 1,000 go kane gik sani to kare no ningo wayo sedonjo kuonde go waya poka neno onge. Koro akwayo jatelo ni kaka ni wacho ni wadhi ibiro miwa sitima wakwayi kuom ng'uono gi duol mobolore miwa sitima. Miche gi miche mag jopiny no yuoro e chenro mar kawo pande gwenge manyaka chenro madhi nyime skunde primary ma Achego. Jopiny mapok kawo pande nyaka nene jogo mopande gi nolal kaachiel gi jogo mandikore ne ombulu noyudo fungruok tok chenro makamae ne chwalnegi gi apisi mar jagoro mongirore migawo mar arita Laktar Raymond Omolo choponegi e kor gweng'. Ruoth ma South East nyaka Judith Pande okwayo migawo mar arita mondo med chwalo chenro makamae ne jopiny mondo konygi yudo pande mabiro konyogi yudo chenro mag sirikal. Chenro mar chiwo pande osebedo kadhi nyime e gwenge mag Nyanza ka nyaka sani thoth jopiny osebedo ka yudo pek nikech omenda madwarore kinde mokalo yudo yot e chenro makamano. Kawo kipande to gikawo go ko. Naneno ko ober kabisa nang'eni wadi yudo kipande ji duto te ma inte iye ka. Wasechandore gin mang'eny ok wayudo kipande. Ase apply to kayudo. Ase apply mara ni diduogi onge. Koro onge pok ayudo nyaka sani. Aneno ka chenro ni to ber. Kitende Ruto konyowa sana nyaka Raymond Omolo. Kamano. Chenro ma kawuono ni en chenro maber
ma jowa mapok oyudo kipande idwa miye kipande, jok ma mekgi olal bende dwa yudo replacement, jok ma wawach ni osegabedo gi chandruok e kawo kipande kawuono dwa ni gibiro mondo gikaw kipande nikech chenro ni olosi gi jatenda Raymond Olmolo, kendo joma kawo kipande gikawo nono maonge chudo moro amora. Miyo moro ma en Chiliel ma jagni 70 gweng' ma Kanjire ka chung'od bura ma Karachuonyo kaunti ma Homabay ma osebet ka onge kar jot oyudo fuong'ruok bang' riwruok mar Lilian Ngala Foundation gero ne ot manyien. Miyo no ma bende ni kod ng'ol osebedo ka odak e ot marach nyaka ne wuon pargi magoro lal go higni mathoth mokalo. Ot ma bende oseketo ngimane e andaki. Kata kamano, Phoebe Akinyi Juma koro nyalo buonjo bang' yudo ot manyien. Lilian Ngala mane loso kinde mane odhi chuo wang'e kaka igero odno, okoni mano en ot mar 106 ma ogero ne mon liete, kama ne okwayo joma Nyasaye ogwedho lwetgi mondo yie opare mon liete mochando. Wan gi mor nikech Nyasaye otudowa gi Mama Phoebe Juma. Mama Phoebe Juma en miyo machiliel mosabedo gi chandruok mar ot kendo sadak igni mang'eny koonge ot makare. Omiyo kawuono wantie kae mondo omiye ot embo bede gi kwe kendo bede gi mor kaka miyo moro amora oko kauni. Koro gima nyalo wacho en ni watem matek kaka joma Nyasaye ogwedho lwetgi mondo wakony jowetewa bende kama wanyalo. Wasabedo kwa timo wagero utegi Suba South County, sub county mar Suba South, but gisani watemo wuok oko mar Suba South sub county nikech dwaro ng'eny mang'eny manyalo bedo go onge nikech Nyasaye otimo ang'o. Nyasaye otimo tichne gi joma nyopara mokwongo agone Ruben Opolero kamano monena mineno chiwo wadgi kaka Lilian Ngala Foundation tiyo e Karachuonyo, jotendwa mamine kata jotendwa duto moyier odwa noti kanyaka. Ma en constituency mar adek ma wasebedo ka wabire mondo mi wabed joneno kaka gigi timore. Omiyo wakwayo nyaka jotendwa mamoko ni beduru go osiepe maber, osiepe manyalo konyo ng'ama odhier. Komachielo ni jodak e gweng' ma Ziwa la Ng'ombe e kar chung'od bura ma Jomvu Mombasa onyiso luoro ni pi oula kidek momogi ka koth ochwe kalore gi okang' ma jaket mwandu moro magedo e korot kata gero korot e wang' pi oula. Kotene ko jaduong' gweng' ma alworano Hassan Thoya gikone nyaka sani po giyango jago magedo kanyo ka gin giwegi to gichich ni chal ni en ng'ato matemo yako lobno magikoni en kama pi oula molgo. Giywak ni kata bang' cholo ng'ur margi e apise mopogore e kaunti ma Mombasa, ywak gi osegore Lwanda ni mar onge ng'ama osewuok oko ayanga mar chiwo negi ler e wi gedo makamano. Ni jambo la kusikitisha sana kuona ziwa linajengwa bila kuhusishwa wananchi. Sielewi ni vipi. Tuliambiwa tutachimbiwa mashimo ya maji ya kuingiza maji ndani, lakini hakuna kitu kimefanyika mpaka leo. Lakini cha kushangaza, toka juzi tunaona watu wanapima kutafuta beacon, hivi hata ni ukuta umewekwa. Hatujui ni nini kinaendelea, hatujahusishwa lolote. By any standards, this is a place which should not have been allocated or grabbed, such that when people claim it's their land, who gave them? How did they acquire it? We wish to know. We have written to the county government, we have reached Neema. They don't even respond to our letters, but we continue suffering. Now, with the wall coming up, we do not know the next time it rains what we are going to do, because the rain water will now all come to our estate. Hatujachimbiwa balls ama visima. Hivi sasa tunashuhudia hapa ukuta unajengwa. Kwa hivyo sisi tunaomba ukuta usitishwe mpaka tutakaporidhika. Tukipata njia mwafaka ya kuwa maji yamefanywa drainage kwa kuchimba ball ama visima, sisi tukiridhika tutakuwa tuna shida na ambaye anataka kujenga hata kama ni magorofa ama ajenge nini, lakini tuwe sisi hatuadhiriki na maji.
Jopau tuke ni duol matayo weche tuke mag goyo abal e kaunti ma Kiambu pod nyiso kang' mamalo e tukegi e kidieny mar rawere matindo ka koro ne gin kod piem manyo yuor kod jogo abal 600 kod klepe moingo 50 e piem mar ndalo ariyo. Diamantidis Astana ma jahigni 10 kendo wuok e skul mar Briban ne oyombo gi yot e kidieny mar mita 400 freestyle kod deka 5 gi sekond 41. E tuke machalo kamago mag yawuoyi, Mwiti Leon mawuok e klab mar goyo abal mar Oka bende ne oyombo kod deka 5 sekond 16. Komachielo Hael Zuri ma jahigni 7 mawuok Akoshak bende ne ondiko duoko maber kendo yombo e tuke mag goyo abal ka ji oloko tokgi. Briban ne okawo thuolo mokwongo e tukegi kiluwe kod Oka Swim Club, Dashing Dolphin Swim Club, Snook Swimming Club ka Crawford International School ne oloro 5 motelo. Nyakara gimano bende makelo giko mar weche manyien mag kagi kacha kamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar bedo kod chenro ni. Aneno ka DJ Vika chielo kod wende osedonjo kanyo ne chenro mar ngoma owake. Erokamano nyinga Simfros Okinda.